Jalup jatend piny Rigathi Gachagua koro wacho ni jood bura ne oboth kuom ne puodho pend chik machuogo chenro mag chulo osuru kokalo e mbui mong'ere kaka e-TIMS masani dwani jopur otigo. Gachagua loso kane oromo gi jopur mag avocado e pare ma Karen kama osingo ni odhi romo gi bede migepe mag sirikal ka oriwo mar KRA mar winjruok ewi chenrono. Jafwambo marwa Chris Owino nigi ler ewi wachni. Kaka yo mar tieko ywaruok e kind jopur kod piny owacho ewi osuru ma ijuogo cham mag-gi, jalup jatend piny Rigathi Gachagua oluongo romo kod duol mar KRA kaachiel gi migawo mar omenda chieng' tich adek jumani mar chopo e winjruok. I have set up a meeting tomorrow with the Minister for National Treasury, the Minister of Agriculture, Cooperatives, and we'll agree among yourselves. You can get like 8 representatives, you can get a few aggregators, a few farmers, a few exporters, a few processors, so that we look at the issue of clause 23A, what we can do for now, so that we don't stall, we don't stall the activities of this subsector. Kaoloso e kinde romo mar jokanyo e sekta mar pur mar avocado e kar jot mare ma Karen, Gachagua oyango ni jood bura dhi timo lokruok ne chik mar omenda mar 2023 mar wito oko osuru makamano. So our members of parliament are seized of the matter. Discussions of the finance bill have started in earnest. In the next 2-3 months, the MPs will do what they need to do so that the amendments that need to be made to reflect the reality of our agricultural sector, that you cannot, make the farmers unable to produce. Our request is it, simple. And this is the information from our mothers, our brothers, our sisters from the ground. Let us not be killed by this tax. Even anything. Let this government of ours look on an alternative way of raising the money, but not touching the common hustler. Ikifika ni mambo ya kulipa kondi, mkulima pale mwanzo anafaa kidogo kuachiliwa. Kwa nini nasema hivyo? Mimi kama mkulima na wakulima wenzangu walioko hapa, kama ni mbolea ya ruzuku, subsidized fertilizer yenye imefika, ukiuliza wakulima watakwambia hakuna mbolea ambayo imefanywa formulation ambayo imekuwa ikienda kwao ili waweze kuweka kwa fertilizer. Inakuja mahindi, majani chai, lakini fertilizer ile inafaa kuweka kwa avocado wamekuwa wakijitafutia wao wenyewe. Na kwa hivyo itakuwa ni makosa tukienda kukamua ng'ombe ambao wanjuta tujapatia nyasi. Mabiro bang' jopur mag avocado kod chama moko e gwenge mag Masawa bago ng'anyo kendo riembo apisas mag KRA mane odhi miyo gi puonj ewi osuru makamano. Jood bura mawuok e gwenge mag Masawa bende ne owuok oko mar kwedo chikno kata odoko ni gine mane gipuodhe e od bura ka giwacho ne ok gisomo chik makamano e kinde goyo ombulu ne chik mar omenda mar 2023. I want to tell you the finance bill is a very big document, and within the shortest time possible you cannot expect a member of parliament who is so busy to have gone even to the nitty-gritties inside to know what is contained in everything. Gachagua kod jotelo mane oloso e romo makamano ojiwo jopur mondo odonje pur mar avocado kaka yo mar loko ngimagi. Onego bed ni koro wachako paro gik moko kaka pidho avocado e lobe mwango madongo. An kama nitie kae ni awuok kamoro ni Fortana yo Muhoroni. To kuro wan gi lobe madongo mabeyo kabisa. Ma ji onego chak paro pidho avocado. Avocado ni kendo kopidhe to ok okawo pesa mang'eny. Rite be tin, onge yath mitiyogo kode, en mana yien. Kisepidhe to rite, en mana pruning, to giolo ne mbolea. To mbolea be mitiyogo mang'eny en moro mawuok kuom dhok, mawuok kuom diek, mawuok kuom gwen. En gimoro monego wapar, to kwatimo kwande to eka achiel e higa mi karibu milion 1. Dongo neno ka wan gi yore mang'eny mane nyalo loso go pesa. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi.